Erokamano ahinya. Jomoko samoro wachoga ni kawuoyo ni to ni ok awuo maber ahinya. But adwa ber mondo ng'ato wach pache. Seche ma nikech ne wantie devolution nobiro 2013. Otiyo higni 5 ne wan gi deputy governors. Ochako otiyo kendo higni 5 ne wan gi deputy governors. Ere gimomiyo ng'ato dwaro gima onge gi mbi? Nikech onego bed ni ng'eyo gimidhiye. Chik nitie kacha maler mowacho ni deputy governor en onego bed ni otimang'o. Ok ni koro koseyieri bas koro ibiro go koko ni onego bed ni in bende onego bed ni ibet gi powers ma idwaro gi governor. Ing'eyo nitie power ma ok inyal miyori nikech kata ute ma wadakegi nitie head of home. Kati bed mana gi milion adi to onge chieng' minyalo wilo ma koro ibed head of that home nikech koro in gi pesa mang'eny moingo the head. Kata ni in koro ineno onego bed ni iori. Ing'e ni ng'ato ori mana ko trust. To ka in isebet deputy tidwa ni mondo igori gi governor. Bas ti expect ni koro idwa ni mondo governor usiko origa kuonde moko ok obi ori kaka iparono. Tich ni dhi ming'eyo ni dhi timang'o. An kana dwaro MCA to nang'e ni MCA ni kidhiye to idhi dwaro resources. Nitie pesa mimi miketo e projects mitimo. Itimo projects ma mulo japiny. Nikech japiny ema yiero gima dwaro. In ema iyier ne japiny gima dwaro. Koro kidhi kachacha nisesomo maber gimidhi bet. To ka koro in idwa dhi bet, idwa dhi loko chikno, onego gima koro utim, many mana MPs mantiere e county ni wuogo, nyisgi ni wadwaro ni mondo gini oloki, ternwa uru mondo dhi otim nade, mondo dhi oloki. To kinyal dhi go koko, ni dwaro ni in governor ori, ni gi complain ni ano kadhiga kata mane cabinet meeting. Ka chik owacho no kibed kanyo to kibibet. To kiwinjri gi governor ni maber ni itimoga gik moko kako nego utim. To bro keti aketa ni aonge kawuono to nega bed ka dhi mondi dhi tim nade, dhi mondi dhi winjna. Pamela, koro ano kane gimomiyo ng'ato nyalo complain gimok mare. Adwa ni mondo mi gimong'eyo ni mano to ken chik. Adwa ni mondo mi aparo moro kotenore kod dwaro ni maduong' ahinya kar kae mano kanga watieko twak mano mar jolup governors gi. Bende chik onego bed ni miyo gi teko kata tich indiko e chik ni magi tich monego bed tiere kar kae. Ka thuolo ma kamano neno en gimoro minyalo siro mondo miyo okon gi tich monego bed ni gitimo kata kopogore ni onego bed ni oro gi kod governors ka monego gidhi gi buch mamoko ma county. Anyalo siro ka inyalo los chik ka gisebiro gi chik maber ni mae onego bed ni iti nikech donge nitie jolony e weche mag chik. Ka jolony nyalo keto negi ni koro role ni wadwaro ni mondo ukaw mondo kal kachacha to an awuon anyalo siro nikech adiera naneno kaka deputy jogi somo gazet ginyalo somo gazet ma gitieko gazede te manobiro nikech tich magitim malong'o gibet abet e ofis kanyo gibudha. Anyalo siro ni mondo migi rol nikech rol nyaka migi nikech gichamo pes jopiny. Ichulo gi pes jopiny. Gitiyo gi pes jopiny. Bas onego migi rol. Anta siro ni onego migi. To onego gi complain sani. Onego gitim the right thing. Gimany jochike ka. Giwuogo mondo ketne gi chike mondo tero kal mondo chak migi roles. Erokamano ahinya Tom Nduku. Keli karaga mano governor mari gi jalupne. Gisebedo e Senate kuom thuolo ma ok mogwaro sani kirango chenro mopogore winjo ywak ma jalup governor ywak kar kanyo kuom governor ma Trans Nzoia winjo kanyo ma Nyandarua gi Siaya.